Migosi Ken Obura, ma bende ochung' laro kom gavana e kaunti ma Kisumu gi otiko mar ODM ma itimone nominations mage chieng' tich ariyo mar juma manyien, pod nikod geno mar biro yudo otiko ma kamano ero. Migosi Obura owacho ni oseyudo maling'ling' ni ODM nikod chenro moro mar neno ni kom gavana e kaunti ma Kisumu ok otimne nominations mage, ka omedo wacho ni pok owinjo wach moro amora kowuok kuom ODM, kowacho ni poni nitiere winjruok to Ngire Nyong'o onego wene thuolo olar komno ero gi otiko mar ODM. Okwayo johera mage omed mana keto kwe e kindegi eki, kosingo negi ni dwaro margi kanyakla kod paro margi ibiro keti e tim kata nyaka bi miluor e kindego eko mag welo. Odiochieng' ma kawuono ni waluongou mondo wawachnu ni waneno ka yierowa mar party wa mar ODM monego otimre tarik 19 dwe mar ang'wen ni oket ni kar kom mar gavana onge. To nyaka sani an kaka achiel kuom jochung', nikech wachung' mana ji ariyo e party wa ni, pok wabet piny mwawinjre nanyang' wena. To nikech wawacho kama, nikech party ne keto mana joma jopiny dwaro ema imiyo ticket ma giluongo ni direct ticket. To kata kamano pod wan gi geno ni wabiro winjo kuom party biro nyisowa ni gimiyowa otiko. Adwa nawach ni kogimiyowa otiko maduong' mokwongo, madwa ni mondo akwa supporters wa, joherawa mantie e kaunti ma Kisumu, beduru gi kwe. Ki ng'ato dhi e ndara, ki ng'ato obed koko moro amora, en sach Easter, ji obed dala, obed e ot gi family gi, gi enjoy Easter, ki ng'ato ang'ata kel koko. Mar ariyo, jothurwa, ogandawa, kik wiwa wil ni gima duong' mogik e yiero mwadhiye ni en kom maduong' mamalo mar president mwadwaro. Omiyo mano kik wiwa wilgo, kata wagore gik mapiny kagi to wagore, to wiwa te nyaka bed malo. Mar adek, adwa ni mondo joherawa duto ong'e ni kaka ne wawacho negi ni po nono ni Professor Anyang' Nyong'o dwaro yo mokwalo go otiko mar ODM, wadhi yudo kaka wamiye ng'ato achiel tarik 9 dwe mar aboro madhi tere dala kwakalo e ombuch japiny ma Kisumu County. Gi adiera makende ni koluong komi candidate ma jopiny ohero kata jachung' ma jopiny ohero biro miyo jowa mathoth kendo mang'eny wuok oko ma ombulu ok nindi. Wiu kik wil kaka oganda Luo ni gima duong' momakowa matut en kom mar ker mar Kenya. Kom ma duong' mar ker mar Kenya wanyalo mana yude ka onge ombulu monindo kata achiel. Joma wapiem godo ok bi weyo ombulu nindi. Miyo wan be kik wawe ombuchwa nindi. Kuom mano, wakwayo party marwa mwahero mar ODM ni kadibed ni un gi paro bilano, en paro maber, miwauru certificate mar Ken Obura mondo wariw jowa e kinde machon, wachak campaign e kinde machon, wachak choko ombulu ni baba e kinde machon ka walaro godo kom mar ker.